Weche mamoko en ni koro en kwan meto ne duond bura mar ODM bang' ka koro ne giyudo jokanyo manyien mabende koro wuok e kaunti ma Mandera mabende koro biro e duond bura nogono mar ODM. Jotelogo moriwo jalup jatend migawo mar somo Hassan Nur Hassan wacho ni koro duond bura nogono mar ODM ema gifwenyo ni koro duond bura ma gibiro wuotho godo kanyachiel nyaka chop yiero ma 2022 to kod 2022. Norwaki kanyo to kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga mabende koro olero moko kuom dongruoge mabende osetimo e kaunti nogono ma Mandera ka osingo mar neno ni obiro dhi nyime to kod siro jogo mawuok e gwenge mag Nyanduat. Baba anauliza watu kutoka Mandera, mnataka baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Wangapi nasema aendelee? Asanteni sana. Asanteni sana sana sana. Mandera tibim. Mandera ria.